We are already neno Lolwe Tv kendo machiegni inonro mar Oboke nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod Oboke adek, The Standard, Daily Nation kachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod Oboke mar The Standard. Thor mar wacho Oboke mar The Standard en ni war erupts over COVID funds probe. War erupts over COVID funds probe. Nentiere lweny mar wach e kind ogai ma ODM Raila Odinga kachiel kod jalup ker ma pacho kae William Ruto ewi mibadhi motimone wa e duol mar Kemsa. Kama ogai ma ODM Raila Odinga dwaro ni otim nonro malong'o ewi mibadhi motimone wa e duol mar Kemsa, to jalup ker William Ruto kod lange to wacho ni jogo mochung'ne migawo mar thieth ogwe tao kendo obed tenge mondo omin thuolo matimo nonro e yo makare. Kata kamano duond bura mar ODM to dwaro ni mondo otim nonro mokwongo mondo e wach makamano kar chako wacho ni ng'ano ma jamibadhi kendo ng'ano mokawo pesa makamago. Mondo ito Oboke mar The Standard. Oboke mar The Standard lose wi rowere ariyo mano wito ngimagi e gwenge ma Kitui e kinde mane timonie ng'eto e gwengego. Ito Oboke mar adek lose wi nek mane otimre e kar dak ma nyangafu ma Kilimani e boma ma Nairobi, kama jago moro ma jahigni 28 ne ochwad gi magina kod jogo miwacho ni osiepene gino mapok ong'ere nyaka sani kendo obila dhi timo nonro. Kendo wacho ni ma okenie mokwongo ng'ato kata jago moro chwad kod magina e kar dak ma Kilimani. Iwacho ni yawago mang'eng osego kod magina e kar dak ma Kilimani. Nyalo paro Felix Orino ma bende ong'ere ka DJ Evolve bende nochwadi kod magina e kar dak no ma Kilimani. Nyadende miluongo ni Monica Kimani bende nochwad magina e kar dak no ma Kilimani, kendo osekelo luoro mathoth ne oganda modak e kar dak no mayudre e gwenge mag Kilimani e kaunti ni ma Nairobi. Ito Oboke mar ang'wen, min ogai ma ODM kata jaod ogai ma ODM Raila Odinga mano Mama Ida Odinga nyoro orwako higni 70 odiochieng' manyoro. Mano Mama Ida nyoro orwako higni 70 odiochieng' manyoro. Ito Oboke ni bentiere Oboke mambalanka weche mag tuo mar COVID-19 kama iwacho ni ponono nitiere jago mosekawo omenda mathoth mag kedo tuo mar COVID-19 itiyo kod chwalo ajenda margi mar yiero maduong' mabiro. Ma en weche mano wacho kod ogai kata jalup ker ma pacho kae William Ruto mano wacho ni nitiere jago matimo tiyo kod omenda mag kedo kod tuo mar COVID-19 e ajenda margi mar yiero maduong' mabiro. Ito Oboke mar abiriyo, duol mochung'ne ndiko jopuonj pacho kae TSC no wacho ni jopuonj madhi chako chenro mar puonjo jopuonjre kata tayo weche mag somo e kuonde dak mag jopuonjre dwe mar 9 higani idhi miyo yuto margi maonge leo kata matin. Nyalo paro chenro mar puonjo jopuonjre e kuonde gi mag dak dhi chakore ayanga dwe manyien higani, kendo duol mochung'ne ndiko jopuonj TSC ne owacho ni giseketo omenda madhi tayo chenro makamano. Ito Oboke mar 8 lose wi weche mag tiegruok kendo nitiere paro e piny owacho ni yawago man kod talanta kata kod lony mopogore opogore sani ibro miyo thuolo mar donje kuonde tiegruok ma pacho kae kata odoko ni grades maggi mag klas 12 ok ber. Mano ni Ito Oboke mar 8. Ito Oboke mar 10 lose wi weche mag limbe kama jatend duond bura mar KANU Gideon Moi notimo limbe e gwengego mag Masai Mara National Park. Ito Oboke mar 11 nonro yango ni yawago man kod tuo mar asthma ok yot mondo tuo mar COVID-19 omakgi. Mano ni Ito Oboke ni mar 11. Yawago man kod tuo mar asthma tek ok yot mondo tuo mar COVID-19 omakgi. Manen kalore kod nonro mane jolony ogolo e kor jumani. Weche mag COVID-19 mok e counties bende Ito Oboke ni mar 12. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo bende Ito Oboke ni mar 14 15. Tok Oboke mar The Standard wan kod weche tuke.
kama tuke mag basketball ne ochakre kendo e piny mar Amerika, duoko mag tuke mag basketball e piny mar Amerika. Weche mag tuke bende nie ito oboke ni mar 38 kama lose wi nyithindo ariyo mawuok kata rowere ariyo mawuok e anyuola achiel to giringo ne pinje mopogore opogore. Moro ringo ne piny Kenya to moro ringo ne piny Amerika. Mano wan kod Bernard Lagat maringo ne piny Amerika, to nyamin gi miluongo ni Viola Lagat ringo ne piny Kenya. Mano ni ito oboke ni mar 39. Tok oboke mar The Standard weche tuke kama wachore ni Manchester United kaachiel kod Arsenal sani ni e piem mar nyiewo jatugo machien mar Lille miluongo ni Gabriel Magalhaes. Mano ni ito oboke ni mar The Standard. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wache oboke mar Daily Nation en ni Uhuru's firm grip on power in COVID season. Ker Uhuru Kenyatta ochung' kar tiende kinde gima tuo mar COVID-19 omako pacho kae, kendo owacho ni osetiyo go thuolo mar landruok mar tuo mar COVID-19 keto piny owacho mare e lai kendo duoko chien liet mar siasa mane ochako muko e pacho kae. Eto oboke ni mar ariyo lose wi nyathi moro manyako ma jahigni 10 ma wer kendo ne owacho ni tuo mar COVID-19 ok bi chocho chenro mare ma dhi nyime kod wer. Eto oboke mar adek lose wi anyuola moro manyobedo kod moro odiochieng' manyore kaunti no Nakuru bang' ka achiel kuomgi noriwre kodgi bang' bet oko kuom higni maromo 20. Ito oboke mar ang'wen lose wi ker Uhuru Kenyatta mosetiyo go thuolo ni mar COVID-19 keto piny owacho mare e yo lai kendo duoko chien liet mar siasa mane ochako mako chieng' e pacho kae e kinde kod jotend siasa masiro lwedo jalupne William Ruto, kendo wacho ni osebedo kod thuolo maber mar keto piny owacho mare e yono maber, kendo ntiere chenro ni onyalo dhi timo lokruok mar tend migepe e kinde machuok mabiro. Eto oboke mar 5 jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi dwaro ni ochuog duol madhi timo nonro mong'ith e wi kaka piny owacho osetiyo kod omenda mar kedo kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Eto oboke mar 6 Chief Justice David Maraga wacho ni ne ok otimo keth moro amora e ng'ado yiero mar ker Uhuru Kenyatta higa 2017. Maraga ne owacho ni kata ne obet ni omiye bura makamano kinde to nyalo ng'ado burano oko kendo ketho yiero mar ker Uhuru Kenyatta kaka ker ma pacho kae. Eto oboke mar 7 loso ewi pen chik ma pacho kae en higni maromo 10 nyaka ne wakal pen chik manyien higa mar 2018, mano 2010 constitution en higni maromo 10. Eto oboke mar 8 lose wi weche mag arita kwe e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ito oboke mar 10 lose wi mibadhi motimonewa e duol mochung'ne weche mag pur kendo ratiro mag jopur mag majane pacho kae, mano KTDA. Mibadhi ma iwacho ni otimo chieng' e duol mochung'ne kendo ratiro mag jopur mag majane pacho kae. Ito oboke mar 12 lose wi weche mag tuo mar COVID-19 e gwengego mag Samburu. Pajo ndiko kaachiel kod pajo somo be nito oboke ni mar 14, 15, 16. Weche moko e counties be nito oboke ni mar 23. Nyalo kawo thuolo mari mar mondo isom weche moko e counties. Oboke mambalang' mar rowere matindo ma junior sport be nito oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation waido weche mag ohala kaachiel kod weche tuke kama ito oboke ni mar 46 lose wi japuonj machon mar Harambee Stars mano Bobby Williamson. Tok oboke mar Daily Nation piny owacho oseketo omenda maromo bilion 1.6 madhi tayo chenro mag somo e kinde midhiyawo weche mag somo e pacho kae
higa manyien kendo omenda ma kama idhi tiyogo e gero klesni mag somo e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wache oboke mar The Star en ni Ruto Raila atuo over KEMSA probe. Yuarok ma paro e kind ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod Jalup Ker William Ruto ewi mibadhi momako duol mar KEMSA e pacho kae. Kama Jalup Ker William Ruto wacho ni ogai ma ODM Raila Odinga sani koro siero jo mibadhi e pacho kae. Kata kamano Raila no wacho ni odwaro mondo tim nonro malong'o ewi wach ma kamano. Eito oboke ni mar ariyo pod loso ewi wach mar mibadhi e duol mar KEMSA kama Jalup Ker machon mano Kalonzo Musyoka ne okwayo William Ruto mondo ogwe tao kaka Jalup Ker ma pacho kae kar siko pingo kata chudho piny owacho motiye. Mano ni oboke mar ariyo. To oboke mar adek lose e weche mag rawera moro mayudre e gwenge mag Kirinyaga kod kaachiel kod goro mar Katun. Ito oboke mar ang'wen ogai ma ODM Raila Odinga ne onyiso oganda ma pacho kae mondo oikre mar yudo report mar BBI machiegni. Ne owacho report mar BBI ibiro golo e kinde machiegni. Ito oboke mar auchiel yuarok e kind ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod Jalup Ker William Ruto okete ito oboke no mar auchiel. Ito oboke mar abiriyo lose ewi anyuola moro mane owito nyathigi manyako e piny Saudi Arabia. Ito oboke mar aboro lose ewi tuo mar COVID-19 kama jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi kwayo piny owacho mondo ochug duol madhi timo nonro makare ewi omenda mane omi duol mar KEMSA kendo okelo wach e pacho kae. Ito oboke ni mar 11 no oboke mambalang weche moke counties be ni ito oboke ni kaachiel kod weche mag ohala. Tok oboke mar The Star wan kod weche tuke kama lose wi jang'wech mar ahuma mar piny Amerika miluongo ni Mo Farah molando ni odhi chopo e ng'wech mag London Marathon. Ito oboke ni bende japuonj maduong' mar Inter Milan Mano Conte no wacho ni ok obi wuok e klab mar Inter Milan kata doko ni Sevilla no gologi e tukego mag Europa League. Eito oboke ni bende lose wi tuke mag UEFA Champions League kamudu chieng' manyoro kata otieno manyoro Bayern Munich ne osidh kaka joloch mag UEFA Champions League bang' rodho PSG gol 1-0 kendo kao UEFA Champions League ma season ni. Tok oboke mar The Star pod loso mana e weche mag tuke, weche mag ng'wech. Jahera mar Lolwe TV ne alidha moko kuom thoro wache oboke mago ma kawuono. Nyalo kawo thuolo mari mondo ikaw oboke mari mihero. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.